Kata gima otimna onge. Bas. Jachien okwala. Koro jachien okwala. Koro jachien cha kwali mar ariyo nikech onge punishment. Mano emomiyo nokel chik e piny. Ken nokona chieng' moro ni ka mit tinuoyo. Bas. To richo bende mit. Ayawa. Kojuki. Ah, ah. Ere ng'ama timo richo kendo nuoyo ka ok mit. Richo mit. En mana ni matunda mage ma samoro bedo malit. Malit. To sama itime no, to mit richo moro amora. Ma ndiko mane? Lernwa ni ma kitabu mane. Koro gima timore kae ni en ratiro mar mana kaka obila manyo jogo manyo onego ong'ondo kendo gisetimo maber en puoch gi pak. Dhano osemaki michich godo. E kaka jogo maywak ne ong'ondo ka. Gin bende kapo nono ginyalo wuok oko ki samoro chien kacha ncha ne ok ginyal wuok. Ka ginyalo wuok mondo gin be gindik statement ni an chieng' ma kama nogoya gi ng'ama kama utiyo kama kama mae koro e statement mare. Joka bende dhi maki nikech ong'ondo ne ok go ji gi lwete. To mogik Victor, matenore gi wach mana mar nonro no. Kama iwinjo wayienge e wach mar ratiro neno. Gima nyaka ging'e ni kwe mar Homa Bay en gima paramount ma nyaka bedie. Emomiyo wageno ni duond ODM, duond bura mar ODM bende biro kawo responsibility mar ng'iyo ni to ere kaka ginyalo rein on members gi nikech ka koro dhi wuok mbele kae tibiro neno ka ang'enge manyocha wuok ka jomoko nyalo biro dwaro mondo mi gi intimidate jomoko mondo mi gikel luoro kuom jomoko mondo kik gidhi gigo campaign kaka onego bed ni igoyo. Mi ji duto te ratiro mowinjore nikech gin jo Homa Bay gi te. Mondo mi ng'at ka ng'ato onwang' thuolo mar timo campaign, jopiny emone. Erokamano. Erokamano ahinya. Mjumbe Caleb Amisi be nyo owuok gi wachne moro ka kaluwore koda kit siasa mosebedo ka gore senior. Aparo ni nisomo ex mare ka en e piny Ingeresa kocha. Nuone jopiny nowacho. Nyo wacho ni kata ka gweno pok obulo ng'or to mheshimiwa iko to siasa mar wuodho wuode ni dhi kawo kare osemana chakore. Nyiso ni kingima ni chal ka gima nyithindi bende goga kwano ni baba ni ae owenwa nafas nokelo gima chalo kamano. Kila familia nigi mila na desturi margi. Kila familia nigi mila na desturi margi. Ing'e ni samoro unya wacho ni jo ODM temo wacho ni wuod Ong'ondo ni mondo ochung' to samoro nye gisebet piny kaka anyuola ma giwacho ni in ema koro kom ni timo ang'owa ikawo nikech adiera makende gisebedo gi buchgi kaka joka ng'ato. Samoro ema nokwayo. Samoro en bende mano okwayo. Samoro ng'ato bende nyo okuodhone ni bwana gini nyaka itim ang'owa nyaka ikaw. Dala ka dala be nitiere wuod dala moro kata nyar dala moro maneno ka gima luwo ng'any mar wuon gi e weche mag telo ne oganda. Nyaka bedie. Emomiyo ok rach. Gima ji nya wacho ni samoro timing ema nye ok ber. To bende iwacho ga ni timing mane Mano maber. maber. Siasa ka ahinya. E siasa ka.